Yudi kar pukutaka makware mkuru kwa njenga makuru chwalo kwan ringre duto mosa yudi nyako chiko. Obilano bedo kod kinde matek mar keo jopiny kaneriko biladwa kao ringrego utere kar kano ringre ma City Mortuary magitimore kinde ma ogai marazimio la Umoja wa Kenya Alliance Raila Amolo Odinga nochope kar dak makware kendo kuongo tim makoch mar nek maojuko gandago watanyambaga ntiere kod ler mathoth. E kar dak makware mukuru kwa njenga kanyo moyangore kaka kar puko yugi kata kamano lokore kar puko ringre mag dhano mosenegi mong'adi kaka sikuma kendo kunji ei ogunde. Bang' jopiny yware kod obila e alworano kar saa 9:30 modhiambo rowere ogolo gunia moro man kod ringre dhano kendo kete barabara gino mane ochuno obila mondo kaw ringreno kendo tero e kan kano ringre ma City. Motel ne chwalo ringreno kawuono e kar kano ringre ma City, Gavana ma Nairobi Johnson Sakaja kokale barupe ne ute mag fwambo ne orikose yango ni kar kano ringre ma City osedo kwane ringre mar ji 8 kod funde 12 mag ji monegi. E baruano Sakaja koni sirkand kaunti chiwo sir maginyalo moting'o koda ka chiwo hocho ne familia ma owito jogi. E kindeno bende ogai marazimio la Umoja wa Kenya Alliance Raila Odinga ne otimo limbe kware kendo Raila okoni sirkal okasre kod nonro matut mar keto ayanga adieri mokelo thoego mondo kaw okang' motenre kod chik. Vijana hapa mmebeba risasi. Raila mane oten kod jotelo mamoko koni komanda mar obila ma Nairobi Adamson Bungei mondo thichi ok apisi kuom rem luore kod chik marito jo Kenya. Yale ambayo tumeona hapa nataka pia niwaulize, nataka kufanya mazungumzo na watu wanaoua. Wangapa anasema mazungumzo tawe. Nairobi tuna shida ya polisi. Nairobi kuna shida ya polisi. Sasa hata saa hii baba amekuja kuona watu wake kwa nini tear gas inapigwa jameni. Kwa hivyo mimi nataka nishukuru vijana wetu ambao wako rada ambao waligundua jambo hili. Na nasema kama mpaka saa hii bado kuna mwili kwa hii maji, kweli kuna serikali kweli? A people united can never be defeated. A people united can never be defeated. Mimi nimekubali kwenda nyumbani, tuachie vijana kazi yao. Walter Nyambaga, Ramogi TV.